Kamara moro maitie jahera mar Lolwe TV eno tino maber arwaki ageno ne weekend mari no dhi makare kendo ichako wuok tich maber. Kawuono wadwa loso achiel kachiel e nonro mabende notim juma mokalo mano tim kod duol matimo nonro kinde mong'ere kaka Ipsos. Wadwa rango ni to nonro gi kiduto mane gigolo wan kaka jo Kenya warango gi e yo machalo nade. Ma endi wach wadwa ng'i achiel kachiel e otino ma kawuono e yo makare. An makelo chenro nieri an Jeff Lombaka mana kaka pile abro miyo wendo thuolo omosu kaeto wabro dhi nyime kod twak machalo kamaru e studio. Mos oganda wa maneno TV mar Lolwe. An iluonga ni Anthony Jaragenya, awuod Siaya County. I constituency miluongo ni Ugenya, igweng' miluongo ni Sega. Moso wahinya giwinjowa kendo wadwoko erokamano kuom neno Lolwe TV odiochieng' kodiochieng'. Kawuono kaka wadwa lose gik mag Ipsos gimomiyo wabedo gi programs en ni mondo wadwa ni mondo wapuonjre mondo watiegre nikech ng'ama riek ema koro gik moko biro ne to ng'eyo ni to magi gin propaganda kose gin adiera. Mano e gimomiyo watimo programs. Erokamano Jaragenya achaka rwaki kenda goro kamano kenda medo nuwe mana kami wacho no nyeri waki nikech kaka in ng'ama olony e weche mag uchumi. Sasa munyiso ni nitie nonro wacho ni piny mar Kenya ok thiedhe yo makare, mano nyiso ni weche mag uchumi nyaka bede iye kanyo. Nikech ka uchumi bere konyalo wacho ni oganda wawinjo maber, ka oganda nindo ka giyieng' mano gidhi maber, to ka oganda wadhi kech kata ok gichiem ma joma ok nyalo rinyo odiochieng' kodiochieng' ng'ato ok nyal chamo kata 3 meals a day. Iyudo ni ng'ato kochamo breakfast to nyaka kiny, samoro ng'ato eno chamo sapa to nyaka kiny. Jaragenya kochaka achiel kachiel sani to in nonro mag Ipsos migwele kinde ka kinde kaka ng'ama nigi lony weche mag research bende ing'eyo, be yieri kod nonro gieki? Jeff, mokwongo ber mondo awach ni wach research ok ong'e ahinya, wach economy gi kaka piny dongo ong'e ahinya. To gigi bende ok en gik matek ahinya nikech gin gik manyisowa kaka piny dhi. To sama koro jo Ipsos wacho ni gitimo research moro to gineno kaka piny dhi, an kaka ng'ama otimo economics nyaka penjra to figures mag economics to wachano nikech ok wanya bedo ni wawacho ni piny dhi maber, ni research otim piny dhi maber, to kirango matut tiyudo ni be gima giwacho cha chal mana propaganda magitimo ni mondo ginwang'go biashara. Nikech gima nyaka wapenjre ni ka jo Ipsos kotimo research to ng'ano manochulo ni mondo gitim research to en nonro mane mane gidwaro ng'eyo, to ng'eyo no dwa konyo jo Kenya nadi ama dwa konyo gi nadi, to be mano en tijgi. Nikech nyaka wang'e ni jo Ipsos gin jok manie biashara, gidwaro kaka ginyayudo giluongo ni profit gi. Ma endi bende en mana achiel kuom ohala mantie ma oganda oketo. Nikech nyaka warangi to pesa di manodonjo kane gitimo research, to pesa di mane gitiyogo. Kok gitimo kamano to wawacho ni Ipsos kara en NGO, to nyaka be wapenjre to sponsor gi gin ng'a. Magi gik manyaka koro sani warangi. Erokamano Jaragenya, winjo ka ikele maber ne oganda wasewinjo ka oganda bende wacho ni to ng'ama commission research machalo kama ng'ama wacho ne gini woyo an koro adwa ni mondo utim na research ni to dwe mar auchiel gi kinde mar abiriyo asebedo ka chiedho nade. Ng'ani eri wakete maber ni to omenda di manochulgi tadi ma gitiyo godo tadi ma gidong' godo. Erokamano Jaragenya, winjo kiwacho ni maendi bende en achiel kuom ohala. Gima koro wadwa donjo Jaragenya ni nonro ni eri kano gole to nonyiswa ni oganda wa nitiere kod geno e jotelo ma wan godo sani, mano en loch mar Jubilee, to gichagi wacho ni piny mar Kenya dach e yo ma ok ni kare. Be nyalo dach e yo ma ok ni kare ka jotelo to oganda oyiko? Nyaka wapenjre ni to jotelo mage mane gilosi. Nyaka wapenjre ni to ne gilosi governors, ne gilosi wabunge, kose ne giloso ker kod jalup ker. To kaneno chal ma giwacho wach ker kod jalup ker, to ka wachopo kanyo nyaka wapenjre to gin ang'o ma jogi osetimo ma koro wanya wacho ni jo Kenya winjo maber. To tij sirikal mamalo, sirikal maduong' en ang'o? Nikech ok wadwa wacha ni jo Kenya mor gi ker kod jalupne to gima gitimo onge. Mago gik ma nyaka wapenjre. To mokwongo nyaka wapenjre to be nderni monego bed ni giloso kaka mag highway be olosgi, to be olosgi pesa mowinjore kose olosgi pesa mamalo makowinjore. Nyaka wapenjre to wach mar mibadhi gidhigo nade. Nyaka wapenjre to wach mar arita kwe odhi nade. Mago gik ma nyaka wapenjre. Kwasepenjre mago mogik nyaka wapenjre to chako kod timo biashara e Kenya ka be yot.
mage gik manya kwa penjere to ka gidhi maber gi kelago wabro wacho ni ker gi jalupne tiyo maber ka gidhi marach gi kelago wabro wacho ni ker kod jalupne ok dhi maber mokwongo wach mar arita kwe polise osebedo ka dhi kod jokenya nade be gisebedo ka girito kwe maber be gisebedo ka jokenya ka nigi shida nyaringo kuomgi nikech dwe mokalo nyocha wan miluongo demonstration called demonstration mar golo kwa yes to ineno ka polise nega raia ma kendo gigoge ga bunde mabegi mag raia timo malich anya to onge to kendo ineno ni jogi ka ginego ji to ginego ji sana kuonde mochopo kaka Nyanza Siaya Nairobi ka ineno ni girango mana jok maginyane gin joluoko jokod wacho je Jarageja mandi kumane oganda to inen Nyanza yes koro nyakwa penye to police be ne gitiyo maber mondo gikel kwe Kenya ka nyocha ka 2 weeks ago inwango ni police jomoko ohinyore North Eastern koro gimwa penjere to be mano ker kod jalup ne tiyo maber kose tiyo maber marito kwe mar ariyo en wach mar gero ndechni migero sani adira makende en ni kiwuok Nairobi ka kidhi Kisumu tibro nwango ndechni to ber mamano okwanya wuonri nyakwa penjere to ndechni go igero gi pesa moromre kodgi kose igero gi pesa mang'eny ahinya ka igero gi pesa mang'eny makoromre gi tich motire to jokenya okwanya wuonri ni tiyo maber mano nyiso ni tiyo matin pesa wate kwalo mar adek mabenya kwa penjere to nyocha wach mar choko suru kirango dinero ni njiraine wacho ni pesa kaka no budget ni pesa modhi choko okodhi chopo kanyo nikech choko suru osuru matek to ka choko suru bedo matek mano nyiso nango njok matimo biashara giwinjo matek kabisa mano nyiso ni pesa monego bed ni gichulo suru ok ginya yudo mondo gichulo suru meneno njiraine onwango ni kaka no nego beno choko pesa ka okochopo kuma no wacho mano koro nyakwa wacho to bwana ka choko suru bedo matek kamano be wanya wacho ni economy dhi maber kosoko dhi marach nikech economy ka dhi maber osuru dhi malo ko economy ko dhi maber osuru dok waneno no osuru monego bed ni choko modok piny magi penjo manyakwa penj ma anadwaro njo ipso kane timo research mari to nyaka giketie mago bende giwacho to be osuru mno wach madhi choko do chokre maber kaka no wach magi penjo monego bed ni penj ok ni ng'ano ma face ne ber manyalo bedo ker to ng'ano ma face ne rach maknya bedo mago gin gik ma konyo awijo ber Jarageja mana karo suru kanyare madwa penji ngene samoro jo piny igide wang kodwa giwacho ni gima dwa penji ni mondo wa make a clear difference ni wan kaka jo piny ko ganda ywak ni wan to wachoke dipe ni jo piny to joke to joma kawe ma ok tikore bende kitere samoro jo piny wacho ni adiri pile ka uso nyanja kucho ting'ada predek moro ka uso menda moro ting'ada prebich moro en to segole iparo ni wan kaka jo piny kwa gole bidibed ni jok maka osuru wage ema ok tere kamoro makare emomiyo samua chako loso winjore to serikal maduong' tiyo nade iwach mibadhi nikech mibadhi koter malo to pesa michoko osuru mikawo kuom mwananchi ok ochopi agul monego bed ni ochopi koro kotimre kamano ni mibadhi oter malo to jokenya wan wakasaren kero tiyo maber ok en tiyo maber kawo picha kiromo gi Benjamin Netanyahu kiromo gi president man South Korea tiketi Facebook ka umosori ka unyiero kuchamo sausage mano ok tich to mano ok tich mano yier ni ker kod jalup joker ya wach picha re Jarageja wach picha re wadoro jagi Jarageja wijo ka nyoso to nonro ni karote be kawe wach mar picha bro wacho na picha waro koma gej gi welo temo se bire pacho kae gimero di nyisa ni to ne okano ni rideo otemo ng'iyo ni to ka ging'iyo sirikal manokalo mar Manyuanda kata the Grand Coalition giwacho ni gineno ka sirikal mar Grand Coalition notiyo maber ma oginyal pimo gi kaka ma osani yeri wantiere ne iparo ni in kirango sirikal mokalo gi maindi inyalo wacho na en adiera makende ni sirikal mokalo ne tiyo maber nikech ang'o nikech wach mibadhi nodok chien ninwang'o ni kopore ni jopienu ochako kwelo tinwang'o ka jo ODM kwero gin
moro ne ko yie to kinwang ka jo ODM moko bende lwetgi dwa bedo mabocho jopieni bi wacho da wach mar oduma no tiri mos koro inwang'o ni mibadhi no dok chien en iyudo ni polis bende luor nikech kopore ni gidhi overboard ni jopieni to jopieni bo ywak to jo ODM be bo ywak jo ODM bende gin ng'atgi motelo ni sirikand ni gimoro maparo abe osebedo kaparo kabisa ka jo Kenya wacho ni sirikal mar barwa barcha ne dhi maber kabisa to jok nochung' ni sirikal ni ne Mwai Kibaki kod Raila Odinga Mwai Kibaki no retire ka jo Kenya ng'eyo adier ni ng'at mane tayo maber e sirikal mar barwa bar mwadongo en Raila Odinga chop nadi kendo kiwacho Raila Odinga koro sani rating mamare de piny to mar jatich mamare manondiko ni tiyo ni mabe noriembi nikech wach mar ICC ni koro te maberie kabisa sana mano aneno ko dhi chacha nitie mibadhi moro mosekete research to karango pinje maoko aneno ni research mang'eny mag josiasa kaka piny sana itimo gi media houses kaka un jasani lwetigi ka unyatimo research wacho ni research motimo en kama kaka gimoko dhi aneno media house jatimo kabisa kata pinje maoko mama arwani ma eneno chung'tir ma company wuoka to en ong'eng na ka siasa go kon anadwa no otimnwa research ni bwana madho kongo maji madho ni to madhara mane mokelo kuom jopiny company madongo profit magiyudo gi to pesa di magitero ni jopiny mage research madwaro ni jogi otimo ok ni josiasa MCA mane manyalo yombo an kanyo kane ni mano malicha nyama research mane obitimo giketo pek margi e weche mag siasa ka gitime kinde to ganda wang'iyo mana ne oyo ka gitimo research to weche mag siasa mabiro jaraganya kwa chakwa range nitiere weche mag health ne giketo credit ne sirikal mar Jubilee e wach mar health ka giwacho ni gineno ka weche mag thieth to sirikal mar Jubilee osetimo maber to ne ok ging'iyo ni ginyalo miyo credit sirikal mar Jubilee kod sirikande mag gwenge nikech sani weche mag health obedo devolve wach ni rin kirange kaka ja Kenya weche mag thieth nyalo wacho adwaro ni mondo wawachu adiera nikech adiera ema da ok to gino wacho wang'eyo ni ker ma Kenya nowacho ni kawa mama dhi nyuol gino ka gidhi osuptal ok onego bed ni chajo pesa moro gidhi maonge chudo kendo nowacho nobro kawo pesa kotero sirkande mag gwenge yo osuptande mamago konyore bang'e ka nosewacho kamano pesa notamre wuok e ministry mar health kadhi sirkande mag gwenge mano nyiso nang'o ni gima nowacho mane ker owacho nobro golo pesa kotero osuptande mondo wamama odhi okonyore kodo mak gichulo ok notimore mar ariyo gima sirikal maduong' notimo ne ginyiewo masinde moko mag kansa masinde gi kane ginyiewo jok mane tiyo gi masinde gi ne onge ne girango wachgi kaka masinde gi nyalo bedo iloso ka gikethre ne giwacho onge ng'ama nolonye weche masinde gi okirni masinde okirni office kiani tiyo kode na kata udi manikete masinde ne kowacho ne onge mae ma jo Kenya wacho ni sirikal nitie maber e wach mar ngima dhano ka miluongo ni health nikech magi research monego bed ni ipso timo ni bende chieth moro mama be nyuol nono kok ginyuol nono ng'ano mano wacho ni mama kodhi osuptal to onego bed ni gikonyore nono kir be otiyo maber koso otiyo marach to kunya keti sana wach mar health kaki wach maber ni en teach mar devolved government adwa be ber ka ipso wacho ni ka watimo nonro e Kenya ka to waneno ni county government gidhi maber ahinya wach mar health to gi wach kamano dada duoko gi gweng'wa nikech gweng'wa sani ka kwa loso kuni gweng' miluongo ni Sega onge clinical officer nurses onge koro mage gik ma da penjo to tire na mage gik ma da penjo
yedhe ma nobedo ni itiyogo wan kaka audited account mancho aneno mabe no discuss ka wanongo ni yedhe moko nokethore si account okele yedhe mose expire ememi oganda mondo chang mage gik mane dwe losi waneno ka ero gitemo gi siasa wabe waduoko gi mana ni nitie kaka udhi kodwa kanyo mabe wawacho ni wuonowa wacho ni gwenge mag Sega kata sani gimoro mabe nyaka wacho wach ma health mabe nyaka koro wawach ni sirikal maduong' to ok en sirikal maduong' first lady's office first lady's office waneno ka timo gik maber watimo gimoro maber mabedo gi ambulance every county wach ni ma beyond zero mano to aneno ka ambulance county ka county nitie ambulance mar from the first lady's office kamani emagilose ne help to improve to giwach mana ambulance mane odi county ka pod gitiyo nyaka sani nikech gimarach ni ambulance go odi county to moko ne onge drivers kora ambulance go chung Yaraga awinjo ka iketo weche gikro obedo matek wacho ni kamoro tere ambulance to driver machine bedo kelna to ngama ne gilony mar tiyo machine no kamikane machine bende koro mage adiera makende nikech wabiro kaka chako wach ni programs gi watimo ni mondo puonjre puonjruok ni modwa ni puonjre kendo watiegre kabisa mondo ng'ata kikuond jopiny mondo kowacho to wach adiera makende nikech adiera ema to Jaraganya unisani to iparo nade kalore kono ne bende wacho ni weche maduoko sirikal mar Jubilee chien gin weche gweko mag corruption, weche mag terrorism kata insecurity kaachiel kod weche mabende wasewacho kaendi duto ma waneno ka uchumi ok dong maber. Iparo ne sirikal mar Jubilee sani wadong gi gachiel kama indi kendo wadok ke yiero manyien. Gin ang'o ma ginyalo timo mondo gichagi convince oganda mondo wachak wayiergi kata possibility mane ma wanyalo bedo kod sirikal moro. Ana neno ni Jubilee nigi chance kabisa mar mondo yiergi. Ochako yiergi. To Ibrahim na yiergi ka nitie mondo gitim gik moriere. To kaneno nyocha kata appointment ma jotim gi mar directors mag Parastatal. Naneno ka wuodwa moro bende no milemo. Tuju. Mano temo bifuole gi. No temo bifuole gi. Gima no buoga. Yiero ni to ne wacha nade bifuole gi ne ka chak duoge te. Ineno ka my generation monego bedi. Ema bire aweya mo. Koro gima naneno ni ng'ato kaka Rafael Tuju bende wuodwa ma bende wiye ler. To gima wapenjore ni koneno jok manoyier gin jok ma hikgi onego bed ni koro be retire. Mano nyiso nang'o ni digital government ni koro gitiyo gi jo analog gikaka Tuju giri jokaka Bufuoli wakoni ema koro ti gikaka former speaker Marende giri maka jok ma koro tiyo. Mano nyiso nang'o ni sirikal oseneno ni yude jok ma pod kijana ok nyal ng'omiyo ok migi opportunity. Mage gik mwa koro aneno ni kara sirikal ni koro bedo mawazi vijana koro rang option moro. Mar ariyo awacho wach mamibadhi. Wach mamibadhi sani koro kamora mora. Police koro kawo asoya mag koro dhi matek kabisa. Ni koro sani ok kimigi asoya to nyaka bonde koro gigoyi. Kaka wach ma koro wawache ma lawyer Willy Kimani. En ja boda mano tamre golo asoya ema nogo bunde bade. Koro kosego ogoye bunde tikawe itere police station tikawo ndaga nyasore tiketo kuome ni koro ang'ono ni koro en gi makosa. Makosa mang'ani en ni notamre chulo asoya mi asoya ni police. Koro mane goye bunde. Mage mibadhi ma jokenya nyaka penjre to be mage gik mwadwaro e sirikal kose gige ok wadwa e sirikal. Jubilee kodhi kamano ni asoya gitero mbele mibadhi gitero mbele to naneno ni jokenya nyaka go tamsi to be jogi be konyowa kose gikonyore kigin. Mogi en kirango wach mar bengi kuonde mikane pesa. Kuonde mikane pesa jokenya kano pesa gi kuro to jokenya dhi kawo loan kuro. Koro loan ma jokenya kawo kuro be warango interest rate mag charge be en interest rate ma ng'at ja biashara nyadhi kawo pesa gowi bil timo ko biashara bichul. Nikech nwang'o ni interest rate sani inwang'o bank makawo matin mo gin 15%.
En biashara mane minya timo bu profit mamari bed mang'eny molo 15%. Ka interest rate di malo mano nyiso ni biashara ok nya kawo loan gihinyore. To pesa ma gidwaro kuom bengi, pesa ni en ma jo Kenya. Ok no bank nigi pesa moro ma gikan mathingi ma gigolo kamoro mopogore. Gin pesa jo Kenya makano guro. To pesa ne makoro giholo ko jo Kenya. Ma kirango pinje mamoko inwang'o ni interest rate margi inwang'o di kata 5%, 6%. 5%. Yes. Wan mamarwa ni en 15%. Mano ni kata 15 wacho no jaraganya. Setemo rango ka wuogo ganda nitiere moko ma charge nyaka 25%, moko 18, 17, 21. Iyudo ka oken gima ikawe tichalo ng'ama dwa ni iberi. Nikech idwa ni duoke moloyo ok onyal konyo. Emo penjo ni to biashara mane ma ng'ato nyalo timo bunwang' profit mokalo 15%. Gin biashara matin. Mage gik mowacho ni economy miwacho ni dhi maber ni. Yes. Niwacho ni koro ka jogo kurak sani kawuono. Binwang'o 68%. Ema nyako penjore ni to kudhi bengi, kudhi kawo gope. Nukawe gi percentage adi. Koso Uhuru ne oketa ne beauty contest moro. Ngech mage gik ma nyako penjore. Ngin ma beauty contest koso en mation jopiny. Ero kamano jaragenya winyo maber wach ni rwati ko maber. Wach man to jo kodo nego timango. Yes, awacho ni ukapo ni nonro gi eki wacho kama en gi wacho ni gima ne gidhiera go jaragenya mar ne wacho ni zabita ironical kata en gi wach mataro en ni ere kaka inyalo nyisa ni ka jaragenya ka in japuonj iwacho ni japuonj puonjo maber to nyithindo magore piny wacho no ing'eni okaneka koro waduoke kuma jo Kenya winjo maber. Yes. Ni wawacho ni driver mamtoka matatu to ber kabisa gari to kendo suoyo maber gari to dhi bugo nito mtoka owuok Nairobi wachiko Mombasa ni kanye kama wacho ni wan to dhi Mombasa driver mari mtoka to riembo maber kabisa. Yes. To waneno ka mtoka to chiko Kisumu wawacho ni driver ni kendo ka waidho mtoka to driver ni mako wadidho mtoka to driver to chiko Kisumu. Magi gik mopenjo jo Kenya penjo tonen nitie kaka iwacho waka nitie gima clear gima rach en ni miriambo to we will gik moko magi gik wachiro gada batoto zeteja kana juma mokalo no bedo kod penjo kwa penjo gini buyiero kod nondo ne gipeya ne Jeff ere nondo menyalo nyisa ne ng'ama riembo gari ber to gari noero to chimo bugo ng'ama riembo gari ber to kodhi reverse to kata odhi mbele koro ne gipenjo to nondo niri no timo machal jaragenya una lighter note kwetieko nyisa ne wach madhi nyime e piny mar Amerika moneno ka magina igoyo matek ne wuoro kind jorotenge kod obila mabende gin white wach ni riyo kang'e maber to nyisa ne wach ni nena gima timore loka en gima rach mano gima iluongo ni extrajudicial killing. Ema nyocha bende wan go maandamano Kenya ka ok en gima ber gima leth ahinya ni Amerika sana githoro ne jomana jorotenge wazungu to ginega ahinya. Inwang'o ni kata nonro yando tim inwang'o ni yot ahinya mondo mzungu ma police oneg jarateng en wach marach ahinya. Ema nyoro panowie kijana moro ma jarateng noneno ka gino dine marach kabisa ne odonjone kabisa nen kijana mabe nosi puonji gi kitiyo gi magina kendo nosi puonjre kabisa manorite mondo tere lweny luongo ni reservist. Koro bo okawo magina koro gore gi police monego mang'eny kabisa. To nikech ang'o? Nikech gimiluongo ni racism ni mzungu pod paro ni ng'ama rateng en ng'at minya neg nitie kaka ni loso kaka iwacho ni the second amendment moyie ni ja-Amerika bedo gi bunde no yien gi mondo gibed go nikech nowacho ni bwana seche moko sirikal nyalo dhi marach bunde ni kori miyo mondo giked go gi sirikal marach. Mae gimineno ka koro gichako timo ni koro sirikal man gi gik lweny ok nyal ritowa koro wan kaka wan wabi wan gi bunde koro wabiro watiyo gi chik chan mane kaka neno en gima rach ahinya. En gima rach ni mondo inegi ng'ato ma oonge bunde to inegi anega nitie sana polisi training momegi en ni onya bae goyi bunde mak negi
to mamarwa ni ma en bondo chikumni kori ochikumni wi ochikumni ng'utini en ang'o emomiyo ineno koro sani jorotenge be koro stoko wuok wacho wabe wan mana dhano wabe wan mana ji nikech chikwa mar America irango miluongo ni the preamble giwacho ni we hold this to be self-evidence that all men are created equal. They are created with unalienable rights. And those rights are not given to them by the government, but they are given to them by their creator. Mano preamble mar constitution mar America. Sani Rotenge wacho ni preamble mono ondik maber. Kare okuti. Mano en wach marach ahinya. En wach marach Jaragenya kendo okawo gana mathoth ochak wacho ni to en ang'o matimore kwa dhi e pinje maoko to gin the minority to lakini ok onego bed ni ikawo dhano ma Nyasaye ochwe mana kaka iwacho en bende en mana dhano kata bedo ni en ng'ama rateng' en ng'ama jarachar onego bed ni oganda duto imiyo luoro nikech ngima ma Nyasaye ochiwo Nyasaye ema onego paye. Mano emomiyo kata wach manotimore juma mokalo chande mar Willy Kimani gi oganda mamoko ariyo en wach malit ma nyaka sani eri piny mar Kenya nyaka warangi ni to wabiro dak e yo machalo nade. Wan kata ute fwambo wadhi nyime kod nyiso sirikal ni ok en gima kare kendo maendi en wach mwadwaro adieri. Jatend migawo mar weche mag arita kwe Joseph Kaiseri IG Boynet nyaka gimiwa ler ni to obila dak kod oganda e yo machalo nade. Gin joma miyo mandet mar rito oganda nyaka gine ni oganda oriti ma ok ong'e ni to jalni eri en rite nang'o to jalni eri rite nade. Wach ni mogik watieko chenro. Wach na mogik en ni adwa ni apari ane nonro moro ma polise ne timo kuom polis moro mane nyono wi ng'ato ochopo kanyo nyocha dhi e website ma IPOA to kaneno ka gi list adier Jaragenya nonro chande olal kure mane onyone jamcha ni luongo ni nyinge ne nitie besa miluonge kamoro matunda nyinge ne nitiere kanyo nonro e wuorki nonro ochopo kanyo website mar IPOA nyoro karango to be ng'ano kes cha nochopo kuma nade kes cha orumo ok orumo hata paro ni olal mage gik makoro un kaka jo wambo gi ke nyaka utimi investigation to kes cha nochopo kama nade kose ji gora kamano polisi mana to nagi kamano kes murumo ng'ata ne to Jaragenya wach no nyaka warangi ni tadieri wori kibera chande wach ne nogi kanyo weche mano duogo bedo mbele kama ng'eny ma wiwa wil gima rach kodwa Kenya kae ni ka gimoro timore to wach moro chak timore mapiyo piyo kae to Uganda wil kamoro moro ma intie ma ine kuku mar wach kwarango weche go kama ng'ano mabe nogol kod Ipsos kane wantiere kod nyalo nye weche mag uchumi Anthony Jaragenya geno ne wedo maber Jaragenya goriti akaw thuolo ni makende dago ni riti jonjwa ndageno ni udhi mbele gi neno lulu jok man gi biashara kendo gi lulu mondo okenugo mondo jowinjwa mag nonagi mondo wadhi mbele gi timo biashara ero kamano Jefo Lomba ka kuku mar wach riti masane kocha ko luonga geno